Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno odiochieng' mari obedo makare kamoro moro ma intiere janeno mar Color TV. Otieno ma kawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 30 tiene odiochieng' mogik e dwe niende mar ang'wen higa 2026 machiegni e weche manyien e kidieninde mar nyien weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'. Ka weche gieki bende nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui mago mag tudruok manendo Color TV live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama ni duol modiedo kar kende mochung'ne tao yiero kaachiel kod yango kio pacho kaendi IEBC olando ni gindiko kwan jo Kenya maromo milion 2.3 manindo joluto ombulu manyien e pacho kaendi chendo manyocha koro negi chano manindo mar dwe achiel mokalo. Kaluwore kod jakom mar duolo nogo migosi Erastus Edung' Ethekona oyango ni malo en mor mar gimalich mokalo ka bende oyango ni lai mane giketo makare mar timo andiko emomiyo giyudo kwan makamago kamosingo mar biro neno ni chenro mopogore opogore mag IEBC omedo dhi nyime e yo nendo makare. So within that window of 30 days when we launched the mass voter registration, we managed to capture and register the 2,345,476 new voters. So to us, this is a major milestone, and we would like to thank every Kenyan who has supported this exercise. So from the performance perspective, the enhanced continuous voter registration exercise in 2026 has particularly recorded notable improvements, both in terms of the efficiency and output compared to previous large-scale registration initiatives in the previous electoral cycles. This performance reflects a sustained and consistent upward trajectory, which enabled us to record on a weekly basis over 500,000 new registrations. By comparison, in 2016, when the Electoral Management Body conducted mass voter registration in phase 1, they previously managed to capture around 1.4 million voters against the targets of 4 million within the 30 days. We had a target of 2.5 million within 30 days, and we managed to achieve that target. Over a similar period, also in 2021, the numbers were also lower. And therefore, taken in totality, this comparative analysis highlights a clear institutional progression in the design and execution of voter registration strategies. Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuono koro ne otelo ne kanyiendo jotelo mopogore opogore e nyasi nindo mar iko mar jaduong' Edwin Kipchirchir ma en wuon jatend migawo mochung'ne chenro mag yore wuoth kaachiel kod gedo mag apeyni manindo migosi Davis Chirchir, nyasi mabende nobagi e kaunti nogo ma Bomet. Ka otwak e kinde onogo, jatend piny ne opako kaka oganda makono gin jogo iko mobidhore mabende okero tulo kata kelo tulo e liete kaka osebedo konenore lietege iko mamoko ka osire kod gavana e kaunti ma Migori Laktar George Mbogo Chilo Ayako ma opako jaduong' Edwin kaka jal mabende koro norita nyuonde yo makare ka jatend migawo mar chenro mag arita kwe ma ipacho migosi Onesmus Kipchumba Murkomen kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa to ne jolero ni uchumi ma pacho kaendi nitiere kare kendo chenro mag ohala duto nitiere kama kare kaluwore kod kaka jatend piny oketo lai makare mar tayogi. Mimi nimefurahi tena zaidi, nimefika hapa Bomet na nimeona watu wa Bomet ni watu wangwana sana. Wangwana.
Alijina pongezi. Tumeona sarakasi katika mazishi. Mambo ya siasa, vita, fujo, hata mazishi ingine inapiganwa mpaka watu wengine wanakufa mbali na ule alikuwa anazikwa. Ambayo ni tabia mbaya sana. Heshimu watu wa Bomet. This is how it should be. Kwa sababu masiku ni nyingi. Iko Jumatatu, iko siku hiyo ingine, iko Wednesday, Thursday, Friday, mpaka siku ingine. Leo sio siku ya peke yake. Uweze kusema everything today. Hiyo unataka kusema ya siasa, pangia siku yake. Leo tumekuja hapa kusema maneno ya mzee Edwin na kusema Paul. That is how it should be. And I hope the rest of the places can learn from the people of Bomet. Getting a child, anybody can get. We have children, we get. Some of us run away from those children. But being a parent is a gift and it is a skill. The old man that we are burying today, I must appreciate, was the most skilled parent. You can see the skills, you can see the ability of this old man by the children and the family he has left behind. A religious family, a professional family, The economic survey that has been released yesterday is a testimony of the hard work you have put in turning around our country. The people who used to work with you before, I remember, and those are the ones who are making a lot of noise out there. Every time you used to sit in room 6 with the economist, working on the numbers, trying to even coming up with an innovative formula of, G2G purchase of fuel, just to stabilize the country. Ya kuwa mambo mengi yatasemwa mambo ya uchumi. But I can only assert, Your Excellency, that even those who say those many things that they are saying, there is one undisputable thing that they can't take away from you or from our country today. That indeed our economy is stable and the macroeconomy is good. Eka kinde onogo jotelo duond buch siasa mar ODM ka otelo gi kod jatend kweth manoka e od bura mamalo Junet Mohamed mabende en jaod bura nindo Masuna Easter kanyakla kod gavana e kaunti Momo Bay Gladys Wanga mabende en jakom mar ODM oyango ni piny owacho ma Onywanda kata Broadbest mane mosenindo Raila Odinga oweyo gema pod gigoye tach kendo gibiwuoke ka gikwedo moko kuom jotelo ma giwacho ni koro gisani sundo gi mar mondo mi giwuog gi winjruok ma kamano ma giyango ni osenyago olemo mathoth kendo pod gimedo siko e. Lastly, Your Excellency, sisi watu ambaye wako katika broad-based, sisi tutakaa hapo. Hapo ndio baba alituacha. Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Usiwe na wasiwasi na hii chura inanguruma saa ile ng'ombe iko kwa mtoni. We will make sure that we stay in the broad-based, because, Your Excellency, for those of us who know Baba, because there are new prophets who have come up. Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua Baba kushinda sisi. Mimi nimeshangaa iko mtu hapa Kenya anajua Baba kushinda mimi. Ni Aida peke yake na ndugu yake Buru. Mimi nilikuwa mtu yake mkono. Your Excellency, the plan you had with Baba for this country was very big. And that is what you are implementing as of today. You remember, Mr. Speaker, Your Excellency, when you had the last meeting with him and you discussed the National Infrastructure Fund, and he was very happy about it and encouraging you to do it. And you did exactly that. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government. Sisi tumeona
Hii broad-based government ambayo wewe rais pamoja na the late baba mliweka pamoja. Na tunaona ni kwa nini. I've seen comparison of figures, but somebody should also compare equity. Ile maendeleo ambayo imeendelea katika kila kona ya hii nchi bila ubaguzi. Na sisi hatuwezi uziwa ukabila, tuuziwe uoga, tuuziwe utangamano, separation and division of Kenyans, because the broad-based government under yourself and my party leader now, Dr. Oburu Oginga, ni kuweka Wakenya pamoja, every Kenyan, leaving no Kenyan behind, kila Mkenya asonge mbele. Na sisi tuko hapo, as a government we know where we've come from, we know where we are, and we know where we are going. Ikruok duto motelo ne nyasi nendo mar Labor Day kod odiochieng' nendo mar jotich koro gie kinde niendi osetieki e kaunti onogo ma Vihiga kama odiochieng' ma Kenya nyasi machalo kamano nendo ne bagi kendo yuore kod jotelo mopogore opogore to moloyo ruodh goro manendo mar kotu Migosi Francis Atwoli ka otwak odiochieng' nendo ma kawuono seche manok kende motelo ne nyasi onogo. Jotend migawo mochung' ne jotich Laktar Alfred Mutua oyango ni arita kwe nitiere kare gwenge kuma Vihiga kendo giikore mar mondo girwak welo gi kuma opogore opogore. Osire kod jotend loch nanga kaachiel kod jomoko kuom jopiny mawuok e kaunti ma Vihiga mowacho ni gin gidwaro mana nyasi mar kwe kendo ji odhi otim chenro mopogore opogore mak mani koro ne kaka inyalo riwo oganda maonge tulo moro amora mumuocha. Kila kitu iko sambamba. Tumeangalia hali ya usalama, hali ya mipangilio ya barabara, hali ya kila kitu iko sawa. Hapo kesho rais wetu atatangaza mambo ya maalum na mambo ya maana sana kuhusu hali ya ufanyikazi katika nchi yetu ya Kenya. Atatangaza mwelekeo ya ufanyikazi katika nchi yetu ya Kenya, atatangaza hali ya vijana wetu vile wanaweza kupata kazi, atatangaza vile mashirikiano ya wafanyikazi na wale wanaoandika kazi. Kwa hivyo ni siku ya maana sana katika nchi yetu ya Kenya. Wakuje kwa wingi kwa hii sherehe. Tumejiandaa vizuri na ningependa wote wakuje mapema sana. By 2:30 wawe wamekaa. Yangu ni uhakikisho ya kwamba usalama uko sawa sawa. Tumefanya mipangilio ya kutosha. Hoteli zetu zote tumekava, patrols zinaendelea na mtakuwa kwa mikono mizuri. Na tusipatikane na mtu yoyote, kusitokee mtu yoyote mwenye ataleta vurugu kwa hii mkutano. Hii ni mkutano ya serikali, hii ni mkutano ya rais. Na rais ametukubalia tufanye mkutano huu nyumbani. Kusitokee na mtu yoyote mwenye ataanza uchochezi usiku, mchocheji asubuhi. Sisi hii sherehe tunataka tuipambe ikuwe ya kwanza kung'ara mahali pengine popote. So kwa niaba ya watu wangu wa Vihiga wote nasema karibuni, tujae hapa tuone vile kotu tulikuwa tunaonea Nairobi huko, la sasa iko hapa mashinani. Karibisheni watu wote kutoka nchi yote ya Kenya watakuwa hapa. Watu wetu wa Vihiga County mjitokeze kwa wingi. Wakaji wa hapa Vihiga muje kwa wingi ili hii kiwanja ijae. Unaona vile hiyo nyumba imewekwa inaweza kuchukua capacity ya 10,000 people, tungetaka ijae. Na ikija ndio sasa next time tukipendekeza tuende county ingine yote, basi hata serikali hawatakuwa na shida na sisi. Mago timore kinde mar wuotho gore riwruok neno mar jotich kotu jaduong' Francis Atwoli bedo yango ni nitiere kod geno mathoth ni odiochieng' ma Kenya piny owacho dhi temo duto mar mondo mi omed kanyindo osara ne jotich ma pacho kaende kod ataa malo maromo 23 e kind chenro go eko mamoko ma oyango ni nyaka koro ket kare kaluwore ni weche mag ohala kata uchumi e pacho kaende nitiere kare kendo gedo kaachiel bende kod ohala dhi nyime kama nendo nyiso ni jotich bende koro ber ka ichako imedo osati kod ataa malo moeo 20. So nataka kutoa hiyo notion ya mwajiri yeyote kuota ama kufikiria ya kwamba siku ya May Day pia inawahusu waajiri. But employers cooperate with us on invitation kwa mambo ya display ya floats na nini, na employers wengi wanashirikiana na sisi. Lile ambalo sikizani nalo ni jambo la Federation of Kenya Employers. Kabla ya tarehe 1 kama leo nilisikia wanatoa statement. Hiyo statement yao iko misplaced because tomorrow is not their day. This is our workers' day. We will make demands from government. Na serikali ikifanya adjustment ya mishahara ama isipofanya kama vile wakufanya last year, we abide with the declaration that might have been made by government. And employers must immediately implement
Kama sasa hivi tumeuliza nyongeza ya mshahara ya 23% kwa ajili uchumi wetu umeimarika, sio vile ulivyokuwa hapo mbeleni. Kitu kidogo kinataka kuturudisha nyuma ni vita vinavyoendelea upande wa Ghuba. Lakini ukienda kwenda Nairobi, kwenda Nakuru, kwenda Eldoret, kuja Kakamega, kwenda Mombasa, wale investors wanajenga. Nairobi inajengwa kila pa Kapodon mane yimbo mar piny Kenya kata Western kone ndo ni moko kuom jodongo kaachiel kod jopiny mowuok e yimbo mar piny Kenya kata Western koro onyiso sir margi ne Senate County ma Nairobi Edwin Sifuna kaachiel kod gavana e County ma Trans Nzoia George Natembeya magiyango ni makoro jotelo masani neno mbele kendo nyalo riwo oganda makono kaachiel kod chwalo nigi chenro mag dongruok giyango ni Speaker od bura mamalo Moses Masika Wetangula kaachiel kod nyapare duol mar jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi gin jotelo mosebedo kanitiere e telo gwenge makonindo mak mana ni onge ber moro moro magisekelo kendo gisehinyo oganda makono kaluwore kod okenge mabende gisebedo ka gikawo kaluwore kod siasa gijiwo mar mondo mi oganda makono oneni obedo kanyakla kaachiel bende kod rwako jomoko kata ogirni mawuok e gwenge mamoko magiyango ni chenro nendo Sifuna kod Natembeya kende ema nyalo timo. Tunataka kusupport governor wetu kiongozi wa Western ambao ni bwana governor Natembeya. Tunamuapatia support kwamba aweze kuunganisha watu wa Western wote. Ndio tukiwa pia na siasa zetu za kwenda kwa mesa ile ya uongozi wa nchi. Tuko katika hali ambayo iko na power. Hali ambayo iko na nguvu. Ikiwa tumewachana wengine wanaenda huku tayari saa hizi unaona tuna mirengo mingi. Hasa tuseme ukweli hapa Western kama gavana wetu wa Busia unasikia ako kwa mrengo wa Oburu. Gavana Fernandes Barasa ako kwa mrengo wa Oburu. Lakini kuna wengine kama ndugu yetu Sifuna ambaye amejitokeza vizuri. Mbona tunaulizana, mbona tusipatie yeye, tumuunge mkono, tusupport yeye ili yeye asimamie sisi katika Western kungangania hali ya uongozi wa nchi. Tunajaribu kusema kwamba wakati huu ndugu zangu wa magharibi, Waluya, Wateso, Wajaluo, wale ambao wako magharibi waungane ili sisi pia tuweze kuwa na stakes katika national leadership. Kwanza ninataka kumshukuru bwana Natembeya kwa kutafuta unity ya watu wa Western ambao wamekuwa wakidharauliwa miaka yote. Mimi ninataka kuomba viongozi ambao wanafikiria kama Natembeya na Sifuna waungane na hawa vijana ambao wako na spirit ya kuhakikisha ya kwamba uongozi katika Western region na katika Busia na katika kila county yoyote ambayo iko Western inapata maendeleo na madharau inaisha. Natembeya mahali we iko, uliza mandugu zako wakina Mudavadi na Wetangula. Sasa wakuachie, wakuunge mkono, muje mtembee kila sehemu, muunganishe Waluya wawe na kura moja, sanduku moja ambayo itafanya tupate viongozi ambao tunataka. Ninataka wale watu wetu wasikie. Wetangula mahali yuko asikie. Mudavadi mahali yuko asikie. Sasa wasikuje eti wao ni viongozi wa Western 2027. Tunataka wakuje wakisema wanaunga vijana wetu mkono, Sifuna na Natembeya mkono. Sio hao wawe mbele. Wamekuwa mbele miaka mingi, wameharibu kila kitu. Sasa hawa vijana wamekuja, muachie vijana hawa waongoze 2027. Sababu 2027 sasa ni mabadiliko. Weche mamoko ni riwruok endo makeno ratich oganda mong'ere kaka Vocal Africa koro wuok oko kendo dwaro mar mondo mi jatend migawo mochung' ne arita kwe ma ipacho Migosi Onesmus Kipchumba Murkomen koro gwe tao kagiyango ni tich osetame kaluwore kod timbe njore momedore pacho kendi to moloyo mago eko motenore kod siasa kata gunza ka otendegi kod Migosi Hussein Khalid e kind jokanyo mamoko giyango ni oganda jo Kenya mathoth osebedi ka koro imonje gwenge mopogore opogore kendo ihinyogi ka mwandu ikwalo ka mamoko bende chwe lal kaeto bang' yudo ringregi.
moko bende giyango ni kori nego anega oyaye kendo jokuo jamni bende monjo oganda gwenge mopogore opogore to mago duto nitiere bwo migawo nendo mar arita kwe ka giyango ni Murkomen tich otamo kendo ogwetao mondo mi odhi pacho. Serious alarm and caution of police inaction and failure to address insecurity in our country. And this concern is not just as a result of what we've witnessed in the last few days in Sekuru and Garissa, but we are seeing a worrying pattern where police inaction and failure comes after criminal elements unleash terror on Kenyans everywhere in the country. We are not just talking about people being killed. We are talking about goonism, even politicians being attacked. Yet you have a cabinet secretary who goes to parliament and admits that suspects have escaped. What good is it to have security agencies in this country who allow suspects to just escape from their clutches? Ya kwamba tunataka wale wote ambao wamehusika katika uhalifu, ima ni polisi, ima ni wanasiasa, ima ni wahuni ambao wako huku nje, wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo na waweze kuwekwa korokoroni. Jambo lingine, tunataka polisi wote ambao wamehusika katika kuua wananchi katika sel za polisi wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. As Vocal Africa, we remind the government of Kenya and the National Police that Article 29 of the Constitution guarantees every person the right to freedom and security of the person. Kaunti nendo ma Migori wayudo ni pur manyachon manendo moting'o tiyo koda yugi kata manyiwa be kuma bende wuok kanyendo e puothe yiende kaachiel koda mamoko gin achiel kuom chiendo go kuma bende jiwo chiendo mag pura ma bende nyago cham mathoth maonge koda kwiri e yo moro amora to oganda ok osebedo ka tiyo kodgi ka koro jafwambo mar kaunti Nogo Collins Gora chiwonwa ler mathoth. Thoth oganda pok oyango ni yien moto, it yien, kaachiel kod yugi ma bende wuok e jikon, gin achiel kuom mbolea ma bende inyalo ti kodo e wechego mag pur kod pith. Oganda mang'eny tiyo mana koda ka mbolea, mano manyasani. Kata kamano, pur manyasani ok ber koda ka ngima dhano. Riwruok moro ma ok mar piny owacho, mano motisi koda ka dho ngere ni Sustainable Village Resources Organization, osebedo ka puonjo oganda mathoth yorego mag pur maonge tiyo koda ka mbolea mago manyasani. Puonj ma kama noywayo rawere moko mawuok e piny libamba mano ma Tanzania. Lulu Machibia en achiel kuom kweth rawere ma bende nowuok e piny libamba ma Tanzania ma bende lero ni ber puonj ma bende giseyudo kuom thuolo maloyo ndalo adek. Yes. They attract earthworms and so many bacteria and fungi. Mazingira yetu yameharibika kwa sababu ya vitu mbalimbali vya viwandani, lakini vile vile ni madawa ambayo yanatumika kwa ajili ya mashambani. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo chini ya shirika la SVR hapa Rongo Forest ili kuweza kupata ujuzi mbalimbali wa namna gani ya kurutubisha zile ardhi ambazo zinaweza zikatuletea vyakula ambavyo vyenye virutubisho kwa ajili ya afya yetu. Abdalla Shabani en achiel kuom jolony wechego mag pidho kiche. Lero ni puonje ma bende giyudo nieki biro konyogi e bero wechego mag nweng'o ahinya kotenore koda ka pur ma bende gitimo e gwenge makono. Bende omedo tielo ni chenro mar puonj ma kama biro miyo kweth mag rawere yudo thuolo mag tije ma bende gisebedo ka giywago kinde modhaw. Zina tatizo. Kwanza wana shida upande wa kula wenyewe vyakula. Kwa sababu wanahisi kwamba kwanza ni gharama katika matumizi ya kila kitu. Ila pili, vijana wengi ambao tunalilia hii ajira. Nadhani kwa kutumia hii elimu tuliyoipata kwa kuandaa hizi mbegu na kuandaa hizi samadi za asili, nadhani tukipeleka kwa upande wa kule kwetu itawasaidia, kwa sababu wanaweza kuanzisha hizi bustani za mboga mboga wakajikimu, unaona. Ila kingine kwa upande wa nyuki nisemee, kwa sababu tuna kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi hatarishi, hamna mazao. Kukupitia hizi samadi za asili na kupitia maua yetu ya asili, maanake unaweza kuanzisha garden ya maua ya asili na ukaanzisha ufugaji wa nyuki. Inaweza kuwa nyuki wadogo au nyuki wakubwa.
ambapo vyote hivyo vina faida kubwa kwetu. Caleb Odondi Omolo mabende en founder e riwruok mar SVR, a Sustainable Village Resources Organization, yango ni en nochako riwruok ma kamaeki ahinya to mar puonjo oganda pur ma onge kod tiyo kod kakwiri mabende thoth onge madhano oluoro maliche mokalo. It's called no-till farming, which is like really attracting a lot of people because most of the agricultural inputs are becoming very, very expensive. And indigenous farmers, like local farmers, cannot afford all the inputs. If they afford it, it's too expensive. So that is why I came up with no-till, no fertilizer, using locally available resources to farm, which is environmentally friendly and very, very productive. Bedolero ni pur ni eki, onge koda katiyo, koda komenda, mathoth maliche mokalo. Omedo tero ni pur ni eki, gino mabende yudo, omenda duto tetete, isoyo ofuku maonge ng'iyo koni koda kocha. Tell young people of Kenya and Tanzania that farming is money because everybody eats every day. So when you learn how to farm very, very economically without very, very expensive inputs, because like in natural farming, we don't use any money except for labor. So everything else you put in your pocket, whatever you get from your farm. Ne Kala TV kowuok kar chung bura Marongo, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Report mar nyawadwa Collins Gore kaunti ma Migori wakawodo yuyo mokwongo oduogo banki ne machuogi weche moko mathotha mabende pod waiko ni kuom manindo med manakete Kala TV nikech ma odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo chendo ge koma gisomo rochre malich mokale sikund sekondar ne Magingo Mixed Secondary School marore kar chung'ar burani ndo Masuba South County Moma Bay bang' moko kuom jonyuol koro monjo sikulo nogo kagiyango ni ok osebedi ka itayo nendo makare kendo duoko osebedo mana ka koro dok chien kagitwago da jofwambo e kinde mane gibago ng'anyo mar tipo ka gimonjo sikulo nogo giyango ni japuonj maduong' e sikul nendo Mr. Uma Onyango ok osebedo ka tayo biyo nendo makare kendo omenda maromo shillings 7,000 en manendo momedi ne jopuonjre kendo koro miyo gi wich bar kalore ni omenda makamano ne onge kinde mokalo. Ne ochuno japuonj nogo mar mondo mi koro opondi kareso ngimane ka kinde mabende jonyuol gogo ne omonjo sikul nendo ma oloro dhorangach kata geta kendo apisa mochung' ne chendo geko mag somo e gwenge koma kak Singre emanendo Mikael Ledia Ang'inya
ne ochuno bende mar mondo mikro kwa jonyuol goeko obedi koda horuok e kinde minono wach makamano ka gisundo mondo mi TSC owile japuonjo nogo. Mkuu wa shule wetu anadhofisha hii shule, anaramisha hii shule yetu. Administratively huyu mtu amechukua kila docket endi anaran school anaendesha mtu mmoja. Hapa tuko na senior teacher, haelewi school inaendelea na namna gani. Tuko na deputy principal, hata alimchokeza mpaka akatoka mwenyewe akaenda kwa shule nyingine. Sasa ndio principal, ndio deputy, ndio senior teacher, ndio kila kitu. Kwa hivyo tumechoka na yeye. Tafadhali tunaomba huyu mtu angatushwe. Performance ya Gingo siku hizi imedhofika, imerudi chini mbaya mbofu. And the same time I was a former support staff at Gingo. In Gingo there are strange happenings these days that was not there before our former principal was there. This fellow we are talking of, Mr. Onyango Uma, we had our community members who are earning their living at Gingo Mixed Secondary School. Since the came of this fellow we are talking of, Onyango Uma, those guys were laid off. We have a widow here, Mrs. Gogo, Ouru Gogo. That mama was used to fetch water here to educate her child. That woman was laid off. Soon or immediately that boy will be dropping out of school due to Onyango Uma. Yeah. These parents here, as you have heard from the other talker, we paid 7,000. We have the ECC in Kenya. We have the Anti-Corruption Commission. We have the Kenya Police. Can this be investigated? And this matter should be taken with the immediate effect. Can it be investigated if it's allowed in the curriculum, in the education sector, for the principal to collect 7,000 to steal exams for the students? The results was cancelled. That was the year 2024. The exams were cancelled. We didn't send even a single child to university. Out of 100 students, none of them went to university. Come the year 2025, we only sent one out of 100 students. Because of the mismanagement of the school, we need this man to go with immediate effect. I want to appreciate, and I want to say that I'm really happy for I've realized that you people, you have the school at heart. And right now, this one has been shown by what you have mentioned, your grievances to the Ministry of Education and even to the Teacher Service Commission. I have come here to represent our TSC Sub-County Director so that I can take and talk to you so that you can be helped. Your grievances have been heard, they have been received, they were written, they have been received, and therefore I want to assure you that our director is going to take action. Let us not demonstrate now. Let us not make noise around the school. It is not good to make noise around the school because the new principal cannot come today. The new principal will be posted. You know, you just said this thing just yesterday. There is no way you could have taken action overnight. Give us time so that we bring a new principal. Riwruogno endo mar piny owacho mong'ere kaka Make Me Smile koro siro kanyero jopuonjre mabende gombo mar mondo gidhi nyime kod chenro mag somo to gionge kod kaka ginyalo yudo omenda giko mag somo kata school fees. Ka jafwambo marwa Justus Adoyo nigi ripot ma kamano. Ne en chenro mabende nopong' kod mor gi ilo motamre mokalo e Kolwa East, Kisumu East Sub-County e Kisumu County. E kindego eko ma migawo moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Make Me Smile Kenya
Gikone to koro ne ok chako chenro moro mar goyo jek nyithindo go eko ma bende wuok kolwa kono to samoro lwetgi nok e weche go eko mag somo. Laktar Simon Peter jateore tije mek Ismail kono yango ber mar sero nyithindo maket kod maendi. The organization recognizes the work, the rationale, and why we need CHPs in our communities. This is one cadre that has been neglected despite the hard work, despite the societal values that they add in our community. And it was just wise for this organization to consider the CHPs. They have been at the forefront on matters education. Kabende migosi Simon Peter ne okawo thuolo maket kod maendi elero ber mar chenro ma Make Me Smile Kenya koro chako e jolosom nyithindo e pacho kaendi. Thank you so much. Education is holistic. So while the government could be supporting the tuition, but we have some other parental responsibilities. So this white envelope basically will support parental responsibilities, including transport. Learners that are going to day schools need support in terms of fare to school. They need to eat also. They need to buy some scholastic materials. So the white envelope is also as holistic as education. Bende jatelo no ero notiyo kod thuolo maket kod maendi e golo kwayo ne jotelo e pacho kaendi kanyakla koda migepe mopogore opogore ni kaber to giwuog oko ginyal jolo som nyithindo gwenge kima Nyanza kod pacho kaendi mangima. Focus currently as schools open should be education, education and education. The priority at the moment must be education. We must ensure that our learners are in school because they should be in school. Moko kuom jonyuol ma bende apgi no leng'ore kendo ne yudo sir maket kod maendi bende otiyo kod thuolo maket kod ma e chiwo erokamano margi kotenore koda mich ma bende nochwal negi go eko. Abiro kae mondo agone Nyasaye erokamano kuom ng'wono ma Dr. Simon otimonwa. Wagone erokamano nikech oparo nyithindo seche mane koro nyithindo dok school. Omiyowa back to school voucher kendo nyithindo dhi dok school. At least reduce my burden mar bedo a parent. Agone ni erokamano kuom paro wa kendo osebedo koparo nyithind kiye, osebedo koparo mond liete matindo mane dierwa ka, kendo osebedo koparo ji duto. Awakwayo ni mondo med paro wa kendo mondo nyithindwa obed e school with a lot of ease. Ago erokamano maduong' ahinya ne Simon Peter kuom gimotimonwa kendo gimokelonwa mondo wadhi watergo nyithindwa school. Ok adwa wacho mang'eny tich mosetie gweng'wa kanenore to ka en gi lek no onyalo tiyonwa to sani ochaka wuoth ne akwaye ni owuothe nyaka skul Anywang' mondo ne kaka piny chalo mabiro miye oti kaka jatelo ma wadwa keto e kom. Mokwongo wan loka wa Anywang' kocha wachalo jomodak e bungu wan e pi malich to kochako wuoth nodwa neno kuonde go chak wuoth mondo ne kuonde go mondo ng'i mondo biro ne kuonde modwa tiye wan kode e seche duto te erokamano Nyasaye ogwedhe kudhok. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Oganda go eko mawuok e riwruoge go eko maromo 18 mawuok e ward nogo ma West Kisumu e kaunti ma Kisumu sani koro mor gi lopong'o dhod chunygi bang' yudo ka nyido masinde kata pampa mabende kuoyo pi e puothe kawuok kuom MCA margi Ken Ouko kanyakla kod jatend kaunti ma Kisumu e chendo bende koro nyobagi kanyindo e chiro nendo Makowiyo modore kar chung' od bura ma Kisumu West. Oganda go eko go erokamano malich mokalo ka giyango ni chendo nogo koro dhi miyo gibero pur kaachiel kod pith kendo nyago chiemo mathoth mabende konyogi kaachiel kod mago eko mabende giuso. Iluonga ni Mheshimiwa Ken Ouko ma West Kisumu Ward kelo ne jogo ma timo pur dalawa ka mane ward ma wantiere ni endi gin grube 18. Grube 18 gi wakelo negi pumps magoyo pi e puothe. Pumps gi endi ne watimo kaluwore gi public participation mane watimo kendo kane watero gi kamonego beni tero gi office mar governor no puodho ni en gima kare mondo mano timre. Pumps gi dhi konyo ogandawa achiel dhi miyo mondo mi koro pur margi omedre, mar adek mar ariyo dhi miyo gi gin bende gibed jachir kuom gino magitimo. Malich mogik en rito pump en kuom oganda momi pump. Gino koro ken mar county wan wasemiyou kaka oganda. Daniel Mbogo Winga
I'm the Assistant Chief Mar North Kapunja. North Kapunja sub-location is one of the sub-locations of Mania Westward. Westward nigi sub-location is a beach. Pumps gi neighborhood distribute along groups mani odak River Migada. Anya wacheni it's a noble idea, it's a good idea nikech youths dhi yudo gima nyalo timo. Nikech pile wangen ni an idle mind is a devil workshop. And seche ma groups oyudo pumps, nyiso ni can pidho vegetables, all types of vegetables. Gibiro pidho kata koth chwe kata chieng' rieny. And mano be biro boost economy margi nikech yudo ka koro tender mag alot manie skunde gi ginyalo apply kendo ginyalo yudo. To bende biro konya nikech iwacho ni ot ma chiemo nitie ka pesa nitie, weche mag dhao masani wawinjo kon gi koni cha dhi reduce. Wamor kaka joma mine kendo wadwa puro matek, wapura lode. Wabiro konyo nyaka jowetewa be maonge go mondo mi ji oyud chiemo maromre. Pap momiwani ok en mar ng'ata ng'ata, pap ni mar group, wanya konyo go individual joka puonja te. Kidwaro gimoro tibiro kao pap through group, to wakonyi gi pump. Ero kamano ne jo county kuom kelo dongruok maberni. Agi kanyo bende makele gi komar mi weche manyien e ora dembe kidini ndi mar gendo weche otieno ni ndi makawuono kana jogo e komo chwalo ote magi Suzy Susan wacho ni aneno maler ka antiere Kisumu, Suja Soweto wacho ni aneno makare ka antiere Sondu, kaito Evangelist Fanias Onyango bende wacho ni pamoja nikiwa Bondo Tuchi ya Wendo. Omundi Jarwe bende wacho ni irwe ler. Selendion wacho ni antiere Kuyo Kochia. Agiji duto mabende oluwo kokalo mbui mogo mag tudruok manendo Kala TV Live Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Gonu erokamano mathoth oriti masani. Nyinga Joash Odhiambo Mitula, kajaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'. Bed kod otieno mokue.